number 1 to mano koro en koro mano koro osekun. Koro courses miyiero go te, choice 1A, 1B, 1C, choice 2, choice 3, choice 4. In gi opportunity mar land any mag courses miyiero go. Nikech ok in miyiere kendi. Sani eri achieve example mar medicine. Medicine nitie na universities aboro kende mag public ma offer e Kenya ka. To gin gi sani nitie nafas 650 kende. To nyithindo manoyiero medicine higa ma watime placement ne gin nyithindo 6,000. Koro in gi ji 6,000 moyudo A, moko oyudo A-, to gidwaro nafas ma idwaro ji 650. Donge nyaka itim ranking miyud top of jogi. Koro ja A moro kodong' ka nok oyudo medicine, choice 2 noyiero agriculture. Agriculture ne modhiye ni an ayudo A to jokups ok otera medicine mana dwaro. To en mno yiero gigi te. Onge kaka system wanyalo teri kama ok iyiero. So nyithindo dwaro career guidance maber mondo mi gitim selection maber. Mondo mi ging'e ni ok in kendi ema idwaro course no. Courses gi nitie capacity ma ok wanyal kalo. Kaluwore gi kaka institution declare magi nyalo puonjo. Nikech ok inyal kawo nyithindo 1,000 titero mondo dhi osom journalism to gin gi cameras 5. Gibiro tieko 4 years kanyo ka onge gima gisomo. Koro gichiwo capacity kaluwore gi facilities, lecturers gi infrastructure magin go. Erokamano ahinya. Ng'eni moro nitiere gi penjo mogik, dakika ringo penja mondo daktari odwoki kasto Cleophas biro kawi kanyo. Koro daktari, apart from janyuol, KUPS bende offer ga career guidance gieki? KUPS offer career guidance ne jonyuol ma program wamana wacho ni luwo ni parental engagement and empowerment. KUPS offer career guidance ne jopuonj mag careers. Wa offer career guidance ne principals mag secondary schools. Kendo wa offer career guidance ne students levels ariyo. Level mokuongo en form 2. Nikech form 2 ka gitieko to makoro gikawo subjects magidhige form 3 gi 4. Kendo at form 4 level makoro gin candidates bochako offer negi career guidance mondo ging'e institutions mantie, levels magin godo, programs mantie to gi requirements mondo mi ng'ato oyud course modwaro. Koro wa offer career guidance spectrum go te ne jogo te nikech magi gin jok ma are active e career guidance kendo career choice mar nyathi. Erokamano ahinya. Ng'eni Cleophas kapok ikawe kanyo, Rose bende nitiere gi penjo ma bende dwaro penjo Lilian. Donge? Yeah. Nadwa penjo Lilian ni to kembe gi be nitie kaka ginyalo yawo yo mondo jopuonjre obi mondo koro ing'eni school to